ochung' kacha ya tamalo prauchiel kod achiel. Mano nyakoro Mwajwang' en ranyisi ni okenge ma osebed kiketo makedo kod tuoni kendo neno ni oganda okony kotenre kod midhiero mawuok e tuoni gin okenge ma osebedo katiyo. Waneno ka kwan go dok piny kendo manyiso ni oganda medo bedo kod ngima makare. Mano en report mogol gi duolno makedo kod tuo mar ayaki e pacho ka nyakoro Mwajwang'. Pod wantie kod ripode mamoko e chenro ni mar Rimore. Oganda jo Kenya noriwore kanyakla e nyasi mag higni 40 nyaka ne tuo mar ayaki chak landore e pacho ka. Nyasi maduong' no bagi alap manyayo kama no bagi ng'wech kod tuke mamoko mag hingo odiochieng' makama. Nyasi mag no ywayo ote kata no onywako ote kowuok kuom jotelo manotelne gi jatend migawo mar thieth Deborah Baraza. Ote mare Baraza wacho ni en kinde makoro nyaka Kenya go okang' magrango kaka inyal chung kata onyalo chung kende e jiwo lwenje makedo gi ayaki. Wacho ni keto geno kuom pinje maoko kelo pek ne Kenya ni mar pinje go thoro keto obadho kendo moko loko nyaka chikegi. Bende gijiwo jopiny omak motegno lwenj tieko ayaki. This is one case that is going to derail our process if we are not careful. We have to be ambitious to end AIDS by 2030. If we are not, we will not end AIDS by 2030. It is time we had honest conversation on self-reliance and charting the path to a sustainable HIV response. We are calling upon everyone to celebrate the 10 years of success, but to refocus and purpose that we shall stop being silent about HIV. We shall talk to our children.